Gimang'eyo ni sani wan gi tije mang'eny monego bed ni watimo. King'iyo Minister mar Treasury en gi tich mar ng'iyo ni to odhi restructure debts mantie, yani gope te man Kenya mancha sani no ka jo China nosewe weche mag kawo gowi China, kendo sani watimo savings. Nyeneno ka Ker Ruto wacho ni odwa save, odwa kano pesa maromo 300 billion mondo wachak chulo gope matin matin. Ineno ka weche mag NSSF ikech saving ji ncha save ji 200 kende. Wadang'io to ere kaka wanyalo save pesa NSSF mang'eny mondo mi koro kata kwa kawo gowi to wakawo gowi aguchwa, ok odhi oko kawo gowi oko. Namba 2 neno ka pod mane Treasury ka nitie projects monego bed ni bedo funded. Ok wadwa introduce projects kendo manyien nikech iyudo ka ndara mancha oselosi mancha Big Four agenda mancha Uhuru Kenyatta ochako cha. Wadang'io ni to moko mancha poko tiki ka ere kaka wanyalo tieko gi. Weche mag ute nche neno ka njo Ruto dhi kata Homa Bay wacho ni odwa gero ute, ji ochak bedo gi, odwa ni mondo ji obed gi plot, ji obed gi title deed, gichak chulo mos kendo gichulo pesa matin ka reduce. Koro magi gik mang'eny monego bed ni bedo implement. To mogik maduong' sana migepe mar agriculture. Agriculture neno ka sani ji yuago wach mogo. To subsidy ineno ka ncha wagolo. To subsidy ni ncha hinyo sirikal nikech iyudo ni nitie cartels matin mancha kugol pesa mar subsidy to gin gidhi golo mogo, gigolo bando Uganda, nitie kuma gigolo to girego gi to gi package gi kasi keto gi supermarket ni koro waduoko gine 100 lakini joma yudo pesa sirikal no gin joma tin. Koro Ruto neno ni instead mondo benefit jomoko matin onego koro kawo mbolea to mi jopur ji opur. Ng'eni nitie seche moko minya wacho ni wasafa wawinje lit matin lakini mbele ka gik moko dhi bedo maber nikech kwa bedo gi cham e utewa, wabedo gi chiemo, to mbele ka koro gik moko dhi dok piny, bech mogo dhi dok piny, bech ngima dhi dok piny. To gima